Agoero kamano ni Nyasaye okinyi machielo kendo ma Nyasaye otimo mondo achak ayudre Lolwe TV ka gokinyi ma kawuono kendo ka wachako wasomo kendo wapuonjre kuom wach Nyasaye. En okinyi maber ma Nyasaye otimo mondo wachak wanenre kodi achiel kachiel in janeno mar Lolwe TV. Kendo e thuolo mar okinyi ma Nyasaye omiyani, akwayo ni mondo iyud thuolo ibed piny e odi kanyo kuom thuolo matin ma Nyasaye oketoge studio ka mondo wawinjre e wach Nyasaye madwa nasom gokinyi ma kawuono kendo wapuonjre. Ondiki ni wach Nyasaye ngima kendo tiyo, emomiyo kata ka in e odi kanyo seche moko nitie weche moko miwinjo kok dhi kodi maber. Wan gi lwenje gi chandruok gi tembe ma jachien go kod ji. Seche moko nitie weche moko miyudo kokwogni e odi kanyo. To Nyasaye okela gokinyi kendo mondo wachak wapuonjre kuom wach Nyasaye manyalo timoni hono kendo manyalo miyi kwe. Emomiyo kaw thuolo ni gokinyi mondo ibed piny. Kata kitimo tiji moro we tijno kuom thuolo matin. Kata kidwa wuok ang'e ni Jumapili idwaro mondo idhi e kanisa. To thuolo matin ma Nyasaye oketago ka, kaw thuolo ibed piny mondo wawinjre wach Nyasaye. Kech bang'e ang' wanalam kodi Nyasaye kuom wach manade ma didwar mondo Nyasaye otim e ngimani. Nyinga an Bishop William Abol, an jalego mur malanga e piny Isaya County. Sani adak e piny Nairobi ka. Nyasaye omiyo thuolo maberni. Emomiyo adwa ni in be kaw mumbi e odi kanyo mondo wasom kodi kamoro achiel e muma mar Isaya. Kaw muma mondo wasom e muma mar Isaya 54 kwan matindo 17. Wasome Isaya 54 matindo 17. Kaw mumbi mondo wasom kamoro achiel. Muma wacho kama: onge gir lweny mothedh mar kedo kodi madinyal timi gimoro. Kendo ng'ato ka ng'ato mawacho marach kuomi e bura ni ng'adne bura in. Mae gir keni mar jotich Nyasaye, bende mae tim makare ma gin go moa kuoma Jehova owacho. Ago erokamano ne Nyasaye kuom wach mwasomo e muma gokinyi sani madwaro ni mondo wawuoye kendo wapuonjre kuome. Wasome Isaya 54 matindo 17. Okinyi ma Nyasaye oketa ka kendo mar Jumapili ni, nitie wach madwa naler malong'o kibedo piny mondo iwinji. Kech gimomiyo ndik wach Nyasaye muma, wach Nyasaye mondike statement midonjonego jachien masando ng'ato tiyalogo e bura ma en injili to bura loye to we ng'ato momako. Koro wach masomo ni nyalo miyo bura lo jachien masandi kata gima timi. Kech onge gima tek manyalo tamo wach Nyasaye. Muma wacho ni kar chakruok wach ne nitie, wach ne en gi Nyasaye kendo wach ne en Nyasaye. Kendo ndikin kuom gik moko te mochwe e piny wach ema nomiyo gibetie. Emomiyo kata gokinyi sani onge gima timo dhano moyombo wach Nyasaye. To be onge gima timo piny matamo wach Nyasaye. Solution nyalo tamore kata nyalo kosore kuom joma riek mag piny kata kuom dakteche mag piny, lakini kochopo kuom Nyasaye to solution yudore. Keche e piny ka pok wawinjo daktari manyalo chiero ng'ama osetho. Ng'ato kosetho to daktari keto sign en onge osetho. Onge solution machielo, be onge gima chako chando daktari kuom maiti mosetho. En igole oko kwan mar dhano itere e muchari dhi ike. Lakini wach Nyasaye mukete studio ka to nyalo chiero ng'ato motho mabed mangima. Ondiki e muma kuom weche mathoth ma Nyasaye osechiero jomotho mobedo mangima. Kendo gima ok nyalre kuom dhano manie piny ka, gino nyalre kuom Nyasaye. To mano emomiyo Nyasaye miyo jotichne thuolo mondo yal wachne kata kokalo e Lolwe TV ka. Mano emomiyo walamo Nyasaye mondo Nyasaye ogwedh Lolwe TV, ogwedh CEO mar Lolwe TV gi jotich matiyo ka gi jotelo te kuom thuoloni magichiwo mondo im jotich Nyasaye e thuolo mar yalo wach Nyasaye ma kata ka in e odi kanyo. Chakri okinyi nyaka sama koro abet e studio ni kayalo, isewinjo wach Nyasaye nyaka ne piny ru kokalo kuom TV ni.
makata kapo ni yotami to tami atama to ok nikech ok iwinjo wach Nyasaye sebedo kiwinjo. Emomiyo kinyi ni ka Nyasaye oketa ka an be tachomo wach Nyasaye tin madana wuoye kodi mondo iwinji. Koro gimok nyalre kuom dhano motamo rieko dhano gino nyalre kuom Nyasaye. Kendo inyalo bedo ni odigo kinyi san to nitie wach mogik kodi iwuol. Ti weche moko madhiro ng'ato miwinji ka chunyi ogik mondo kore tho. Kech itemo to ok nyalre. Rieko ni ogik iwuol, onge ng'ama ng'adne rieko, weche dong' kodi midong' kendi. Chunyi neno kata madho sum ama chunyi neno mondo ideri gi tol. Kamigikieno gima nyalo konyi gokinyi sami winjo kani en wach Nyasaye moketa ka. Nyalo tieko gimineno matimi ma koro wuoyo kodi mondo ithono. Ma wach Nyasaye duokni geno. Gimok nyalre kuom dhano achaka no en gino nyalore kuom Nyasaye. Koro Nyasaye omiyo thuolo gokinyi machielo Jumapili ni mondo awuo kodi in janeno. Yaw chunyi go pachi kod winjo ni mondo bang' kwatieko to walam Nyasaye mondo Nyasaye otimne gimidwaro. Muma mwasomo wacho onge gir lweny mosethedhi mar kedo kodi madnyal timi gimoro. Tiende ni nitie gik lweny ma Satan othedho ne dhano e piny sani. Magogo piny, gogo nyiri, gogo mon, gogo yawuoyi, gogo chuo nyaka daye gi jodongo. Ten gir lweny matieko miere, moko tieko udi, moko tieko yawuoyi, moko tieko chuo, moko tieko nyiri. Gir lweny ma Satan othedho. Abro wuoyo gi lweny mag jasigu magogo piny sani. To wan gi jal man gi teko gi loch wi silate mag jachien. En ema wuoyo kokalo duond Isaya onge gi lweny ma Satan othedho ni. Ka in ng'at moyie kuom Nyasach Israel, to silaha mag jasigu go te ok nyal faulu e ngimani. Kech Nyasachwa en kuot kod okumba ne jomogeno kuome. Kendo lweny ka lweny magoyo dhano Nyasaye ema loyone. Emomiyo ndikia mumbu Nyasaye ni lweny en mar Nyasaye. Ka ng'ato yie kuom Nyasaye to Nyasaye ne ema kedoni. Kendo gi lwenje ma jasigo iko mochomigo Ruoth marado kode lweny. Kech onge silaha mar jasigu Satan manyalo loyo Nyasaye. Kawacho kamano to negi winji. Kech ka Musa odhi e piny Misri, ka Nyasaye ore mondo dhigol jo Israel, ka Farao sandogi kabisa, mon nyuol to nyithindo maginyuol ok gidhodhi. Monduogi chake thundgi ka nyithindo dong' e maternity kama gidhi nyuolie. Koting'o besen, tawel monyiew manyien mar nyathi duogo moko pirgo nyathi. Kech Farao dagi. Gino notimore ma chuo dak, mon odak ka mond liete to chuo gi ngima. Ka Farao mako chugo kete jela. En gima notamo riekogi, magidong' ka giywak. To sama Nyasaye no oro Musa, mondo Musa odhi owuo gi Farao we jo Israel, Musa nopiem gi Farao. Farao be nopiem kod Musa. Machiegno nyiseche mag Misri nopiem gi Jehova Nyasach muma mokete e studio ka. Sama Musa nobolo ludhe piny molokre thuol nyiseche mag Misri, magina juke gi gik mane gilamo, be notimo piem gi Nyasaye no. Magi be ne gibolo ludhe moko mane gin gi lwetgi piny, ma be nolokre thuonde. Kata kamano, luth mar Musa kata thuol ma Musa nobirogo, nomuonyo gik nyiseche mag jo Misri te, ma juke mag Misri dong' lwetgi nono. Kendo Nyasaye nitie manyalo chung' e lweny matek mochung' magoyi. Mumocho onge gi lweny mosethedhi mar kedo kod ng'at Nyasaye madanyal time gimoro. Nitie gi lwenje ma Satan goyo go miere sani. Momako go miere, momiyo miere mang'eny, kata ne gin miere manigeno chon. To silaha mar jasigu duoko miere go chien magibedo miere michayo. Kech wan gi dala ma ema nikwaye chiemo. Kendo jogweng' ne nyalo dhi kanyo mondo gidwar konyruok. Kech mwandu ne kanyo ji nodak maber. Kendo nyithi dala no ne kia gimoro nikech kata chandruok. Wan gi dala ma nyathi ne donge kokia ka ni ng'ato nyalo nindo kech. Kech mwandu ne nitie. To kata kamano, gik lweny mag jasigu Satan nomanre kochomo go dala no tir. Ma samwa wuoyeni, dala ka jamoko sani dong' ka en bungu. Kendo jomodong' kanyo gin rourni mamoko iyudo konindo bath duka e chiro. Moko be kwanyo monopoklo rabolo ka chamo. Kech nitie gi lweny ma Satan no ago piny dala no. To sama nochomo dala no gi lwenje, niyudo ka dala no onge gi lweny makare manyalo siro gi lweny mag jasigu. Kech miere mang'eny kata ka mwandu nitie to gikia Nyasaye manyalo bedo Nyasach dala. Gin gilamo nyiseche mag piny.
miyudo ka dala ka jamoko Nyasaye milame gin timbe mag ajuoke. Miyudo ka juoke nyasach dalano. Makata kanye tuogo nyathi moro to iringo mana kode ka juoga. Ji ok opar Nyasaye ma jachwech. To kata ka tich dhi marach, yudo ka ng'at mariek ma osomo man gi rieko mar skul dhi ka juoga, wiyo wil gi Nyasaye. Mane giwe Nyasaye kando giwalo nyiseche kaka gimogimnigo gitine. To sama satano apeny gi sila kochomo dalano tir, nyiseche madalano nyok nyal geng'o sila mag jachien. Ma jachien nonego yawuoyi to nego nyiri. Mamiere mang'eny. Manyo gin miere manyonyuolie ji migeno. Sani kidonjo tiyudo ka piche mag graduation modong' koliri kor ot. Kispenjo to numa nyako mineno ma picha nene kani mane daktari. Wuoyi ni mane profesa kata kamano. Gir lweny mag satan monochomo dalano osekano profesa gi daktache e bwo liel. Mano gimoloyo sombi. Kendo kinyisa ni ka wuoyo kodi we nyisi niya. Inyalo bedo ng'ama osomo man gi brain. Lakini gir lweny ma jachien gogo dala uto loyi. Kech jedi musomo mariek kabisa makata en daktari ma jong'eyo. To sila mar mer ma jachien gogo dala gi to loye. Daktari mer malokre kara ura. Grieko mar somo. Ken gir lweny ma satan gogo piny or kalo rieko mar skul. Kati bedo profesa ma ji oluoro. Inyalo bedo profesa to gir lweny ma jachien gogo dala mar mosumba tamie nyombo. Riek kabisa kendo ji biro dwaro advice kuomi, lakini mondi kende dhako midage odiechieng' otamore. Omiyo itedori kende gi riekono ma in go. Kendo jomoko be jachien no tamo, dhako to en go miluongo ni chiege. Kata kamano gidak ka ninja se ot. Ma dhako ni bedroom ne, dichuo ni bedroom ne. Jiromo gokinyi ka ng'ato wuok bedroom, ng'ato wuok bedroom, ng'ato kok donjo gache dhi kama dhi, ng'ato dhi kama dhi. Ji odak ot to ji ok wuo. Iwe no mana en life, ok en life. Mano gir lweny ma satan chomo go odi tir. Omiyo udi mang'eny ji communicate gi messages. Dhako oro chwore message, dichuo oro chiege message. Ok giwuo. Jachien omako hera gi ber mar ot momako molingo thi. Adier jogi dak marach. Jachien ochomo odno gir lweny mar pogruok. Motamo ji dak yachiel. Seche moko wuoyo kodi to king'iyo gir lweny ni to notamo nyaka baba ni gi mama ni dak kod kwe. Maseche moko mama ni nonyuolo wi dala kanyo to gir lweny mi chien gogo dala noriembe. Manu dong ko pidho gu mama wa kambro. Ka mama ni noringo mowe baba ni. In be kanyi chopi kinde ni mag kendi nyombo, gir lweny ta jachien ochomo go dak mari. In bo tami dak kod chiegi. Okuwinjru e wach onge gimo pango motim. Sila mar satan muko odi. Mano hingo rieko ni kati bedo go pesa. Kata ringo go Mercedes Benz manego ne duong'. Gir lweny modala unyalo loyi gi Mercedes no te. Mi poke dake maisha mok chal maisha mar ng'ama nigi pesa. Kech gir lweny mag jasigu mochomo dalau. To nitie jala ma wuoyo onge gir lweny ma satano iko ni ng'at moyie kuom Yesu ma wuode manyalo lo ng'atno. Ken gimunegi dwar gokinyi sami winjani. Dwar Yesu mondo obed ruoth e ngimani. To Yesu mabiro keno gir lweny ma jachien kedo go kodigo. Wan gumon ma satan modak e chunye madalagi odiye ne yudo dichuo manyuol kode mamiye ich. Mano to kokos. Kendo dir modong duk en chuo madware gi joma dware mna chode. To ng'ama kende maluonge chiega to onge higni kalo. Nyiri weteni osedhi tedo mi kibendo dong. Tinde kiromo gi nyiri mane opon go to wi kuot. Kech gin gi family kargi dhi mbele. In to ng'ama kendi onge. Iyudo mna joma tugo kodi ka doli. Giketi ka gir mila. Mang'ato biro nego yuma to wuondi kosetiko kodi haja mare mar chode to kinyo loko ni paro makigone sim to komak. Kendo chayo orni messages magayany. Tibende ina nyar ng'ato majaber manangoro mo bendo somo mariek. Kata kamano. Gir lweny satano chomigo tir en koso dhi tedo. Omiyo ni chunyi seche moko idong' gi nyathi moro mane nyuolo gi ng'ato to ng'ano bo weyi gi nyathino ok odwar konyi oweyigo kamano dhi okendo dhako moro modhigo maisha mbele nyaka nyathine manonyuolo kodi oweyigo kendo kiwuoyo kode to uyanyi mong'isi weche maricho ok en jalno e marach. Nitie gir lweny mochomi tir nyar ng'ato momi dong' kendi gotieno nindo ok teri ka paro chamo chunyi kendo seche moko niemi yanyi gi jodalau nyithindu monyuolo gi ot wuoyo kodi gi achaya ogineni ka nyathigi gineni ka msige i family kech seche moko jachien osemi nyithindo ariyo minyuolo ng'ato nigi wuongi to nyithindo gi jodalau gi ema konyi pidho gipenjo ng'ato joma nonyuolo kodi ne kanye wach no miyo chunye lit ma kata nyithindu monyuoligo kidwa ni romgo
to kinya yalo Yesu Kristo man gi teko manyalo mako Gir Lweny Satan gogo nyar ng'ato motur mo wang mogol oko mine hono ka Nyasaye yawniyo mumwacho onge Gir Lweny nitie Gir Lwenje motamo yawuoyi minya yudo wuod ng'ato ka wuotho rwakore maler to wuotho e barabara kowuoyo kende wuoyo gi jomo kine dal muwuoyo goni agomba kamunyu ko kino wiye mochung moting mo pam lwete iwega ni ng'ani janeko ng'ani ok janeko Gir Lweny oromo chunye gik matimi orome nindo tere parruok omake omero nitie gima nyalo timi makatin manager mani office to gima timi odong kodi makibeti komi mar manager office kanyo nindo imateri pachi weyi kech nitie gima maki madhi kodi muru lwenj oti motamore yonge kwe otadier gik matimore hinyo chunyi litini makibedo kendi tunyo ka pi wangi chwer mano gima ohingo pesa ma in go dwaro Yesu ka Nyasaye kende yema nyalo golo wach matek motamore koni wan gi Gir Lweny ma Satan ochomo go ji wan gi mier weche ochomo go sila mar tho mahiga ka igi ko ji to jomiko gin ma jomigeno raura ma jakongo matime ne richo ento okotho bi wiye kubare bi okoninde ward lakini jok monego konyi minwa nyithindi migeno kuom gimi bende geno magetie konyruok mar dalana ema silano chomo iseyika dier jomo konegi yik jecheno chomo dal gi sila mar liel unega dier monego jok monego konyi nyaka nyikoi mineno ka wigi bith mineno ka nyari kata wudo nyuolo nyathi moro mibeni neno mato nyathi madichung dala mani miiko jecheno chomo dal gi sila mar tho ten tho madiro mna jok monego konyi mano gimotamore koni to nitie Nyasaye ma Nyasach muma mukete studio ga ukinye sani munda wuok kodi en kende ema koting'o bade to tho winje nodonjo dala gi Lazaro oyudo ka Lazaro osetho ndalo 4 ni eliel to koyuoyo to tho ema we Lazaro ukinye sani kirwake ngimani kata irwake odikanyo to kowuoyo to gima timre ne magi kachakre sani wang' moro ko idho yie oninde pirie chien to jopuonjre ne kwang'o yie dhi loka ya kayamo mapek otugore mondo go yie ma Yesu nie iye omero yie ma Yesu nie iye yamo ok nyal go piny yie ma Yesu nie iye ok nyal nego jomuting'o yie ma Yesu nie iye onge apaka manyalo tame muomo chieng'no Yesu noninde pier yie gima duong' ni kata yamo kudho to Yesu nitie ot ma Yesu nitie kata yachien yieng kata obi gi silaha mapek ok obi ketho kech sama Yesu amalo ya mondo bro ling ukinyi makawuono dhako gimomiyo iyalo wach Nyasaye en mondo iwinj wach manyalo goli gimoloyi mondo iyie kuom Yesu kaka jawar e ngimani mondo ukaw Yesu bed ruoth mar ngimani mondo gik matimi Yesu ema koro kedni nikech ukinyi sama wuoyeni kata kibedo piny mos kod winja parane kaka ngimani osebet wan gi ng'ato ma nyaka nyuole nyaka sama obetie sani konena onge kama osebete gi kwe en ngimane te en ngima mar stress chandruok onge ber moneno mupenjre anto na chandra kama nyaka karang'o kech onge ber monyalo neno ngimane jecheno dagi ni onge ikwe mineno ni utami ikwe kinyathi ma nyako kapok idhi tedo sama nyi wuok idhi ka tedo nyi wen kuri faulu kure kidonji odi mudi ted kure kiromo gimi kia romo gi chumo wiyo baro moko par wan gi chumo ju chendo olai pachgi ma en gin mane te ngimane en oneno raha ntie jachode ma pache neno mna mon en gik moko ni nyathi dhi skul go ma gik meno kiarego ungi mna mi ich gwe gi nyithindo kanyo odhi mbele go maisha ne manu jachien machieno ng'ato maseche moko to kinyi sama yale ni mama gima ma ikwe en chode mar chuori kijo chodo mar wang' teko moko jali bindo kuluor kendo timni tim marachaya to nitie Nyasaye makadha koywak ne gi pi wang'e kodwaro Yesu gi chunya ma iye to nyalo animalo mogolo chuori gi mjechino rwakeno madichono bedo dhano ukinyi makawuono awe jal ma onge Gir Lweny manyalo loyo kata Satan othedho Gir Lweny mane wan gi jomo jechino keto gi lek maricho utieno koni do leko gik motami pimo gik magalagala monu moko leko gik mapek lek mobwogre lek mogonduru jecheni chiene en gi motam nkech onge hospital madedhie mondo mi yath mar lek marach kata dhi Nairobi hospital mitiu pesa kata dhi Aga Khan onge yadh lek maricho mano gimotamo nyaka daktari mabe chiedho ji ne maleko gik mokia mano gimotamo rieko ji to nitie Yesu ja Nazareth ng'ato ma ka ng'ato yie kuome to lek maricho weyi
kata gibed ochende madei kinindo, kata gibed materore kodi e lek, kata gibed malawi mileko ni ng'ato lawi gi ligangla moko lawi kod tonge ka dwaro negi. Nitie Yesu ja Nazareth ma kiyie kuome to lek maricho ok chak nwang'i, kech en gi teko gi loch wi jochende te. Muma wacho ni onge nying moro mosemiwa mwanyalo kwaye mak mana nying Yesu Kristo kende. Mano nying ma ka dhako yie kuome, kata jachien okete gi kisoni ma kinyuolo nyathi to ik onego odhi e liel, kaka Farao ne nego nyithind Israel. Okiti ma kinyuolo nyathi to nego, Nyasachwa nyalo tieke michaki ne ho ne dier odi kanyo. Wan gi joma jachien osomo gi silaha mar dhier, mar chandruok, mar koso, ma kata en ng'ama man gi certificates mabeyo, osomo adier, en gi knowledge, onego tich man gi nyinge, kendo onego tich mutiyo gol dala gi oko i dhier, to jachien odino ne gi sombeno te. En kama odhiye no vacancy, ogo olam matinde wache ni orumi kogo olam odwaro tich ok oyudi. Joma ne gisomo gotiyo tino dak maber, to en haperach ma kama odhi ok onwang' tich. Silaha magoye en mar dhier, mar chandruok, modagi no konya yudo tich. Mano gima timi. Tagonu Nyasaye erokamano, kech Yesu eman gi silaha manyalo tieko silaha mag jasigu. Kati semanyo tich matich otami, maseche moko idak kama ok onego idagie. Idhi idak e od nyathi moro matin ma nyathi unie mapidhi, tadier gik miromoge odno kuodo wiyi kendo hinyi. Giwuoyoni gachaya kendo giyanyi, kech onge kama didhiye. Nyasachwa nigi yo kama yo onge. Ujakele ga yo kama yo onge, kamino gikia uolono, kanye ma Nyasaye nigi yo minyalo kalogo. Sama jo Israel ochope nam makwar, makoro Farao ng'enu dino nigi, makoro Farao biro karuto kendo pakore ne giparo ni gisebwodho kota loro nigi. Iyo kama ne onge ne ma Nyasaye nokele yo ma joge nokalogo. Kamino nokogik kodi uolono, makoro dichuo witi oko, makoro kodewi, ma sama koro nokoro idong' kendi manyaka jako mane pidho koro chai, kanye ma Nyasaye jabiro ga mondo keli yo kama yo onge. Okinyi kiyie kuom Yesu ang'ona lam, kodi Nyasaye kuom wach mineno katek. En gir lweny mane mineno kagoyi? Owadwa kata obed na gir lweny mar mer, michuno ketie kong'o imadho michwe wi ka gweno matuo, michodhi achodha kitinyi kiteri e ot, kichiewo gokinyi tibende ywak pi wang'i chwe ni kong'o sanda. Isedwaro yo miuge kong'o tamore, kijachien ochomi gi silaha mar mer. En mer marach. Wan gi ng'ama jachien okete mer ma uso nyaka gike monyiewe ot, kodhi uso ka kong'o nikech jachien kong'o sande. En mer momi dong' kendi ka nyaka dhako noringo moweyi, kijachien kong'o sandi. To Yesu ka Nyasaye mayalo gokinyi sani eman gi teko ewi jochiende mag kong'o momakigo, manyalo chungo kong'o mibed ng'ama ngima. Onge gir lweny mosethedhi maloyo Yesu ka Nyasaye, onge. Kata juoke mag pinye mano wuotho ni marach, negi twi magidagi ni berok ni ne, onge gir lweny manyalo loyo Yesu. Yayi chunyi gokinyi ma kawuono gima timani, kawuono kiwacho ni Yesu nyalo, to sama ang' jatich Nyasaye lamo kod ji, ani ma kawuono ichako koda, gima ng'eyo ni gima tima kawuono nyaka Yesu gola. Ubiro goli, muchako timni maber, mine hono, mibendi bedo gi neno minyalo timo. Kata obed jachien mamuko dala ka ng'ato, adiro ketho dala ma onge ng'ama igeno. Yawuoyi monyuol chalre, nyiri chal, yawuoyi chal. Wan gi dala ma kidonjo jachien oketo ji gi ywak achiel kamar punda. Gima wuoyi maduong' ywago ema nyathi matin ywago. Jachien odagi, dibero ok bedie. Onge gir lweny maloyo Yesu. Yesu kuyie kuome gokinyi sani biro kedoni, wasigu modagi ni bero ok nyal neno. Akeni be ng'ato winja kama obete gokinyi sani, non mos mondo ine kaka Satan goyi. Wan gi jachien goyo, ogoyi ma kiyudo pesa to pame lweti, kata yudo na pesa di to pesa rumo moko konyi. Pesa te yudo man gi nyinge, mikwan macho nwang' ta yudo pesa, lakini kata kamano, pesa no biro wiyi ma gimo konyi go onge. Midong' kikwano lweti kiwuoyo kendi. Wan gi jachien moketo ng'ato ni kinde mag onge pesa tinego kwe, to ka yudo da pesa ni tap to pesa donjo kisran. Wan ng'ato ma kata owuothi barabara to polis weji te ene mimake. Gimimako ne be onge makosa moyudego, to polis make maka materi makete jela, muchulu fine pesa maduong' e makosa moko timo, kech haperach. Jachien goye gi lweny no, mano gima seche moko timre ni mama kata wadwa. Okinyi sani nitie Nyasaye ma kiyie kuome to nyalo turo silaha mag jasigu mogoyigo. Kata obed jachien moketi
ni in kamoro amora midhi jok dwari wan gi joma chido kendo rejection spirit kuome ma en kamoro amora madhi jok dware ina jasik ji te kata ukendi dala mojo dala no tolo koni paro kudwari midaka guki kind ji Nyasaye chwa nyalo timo ni maber moket ngimani molochni adwa lamo Nyasaye kod ng'ato makobedo piny to no salam moro mar jasigu matiye wacho da diri kawuono kiwacho ni Yesu nyalo tieko silaha mag jasigu to kawuono Yesu nyaka timna ng'wono ing'eyo gima timi kata chino timang'o ing'eyo gima timo kata ipodho ndulme kata jachino dagi otami kwe kata ibedo dhako makodhi katedo jachino chode modalau lui maketh dhako mari gi chuori ka inie ma jachino norwaki chode silahano kawuono Yesu bro tore kiyie adona lam Nyasaye gi ng'ato ka ng'ato makobedo piny to neno ka nitie wach monego Nyasaye time ngimane kata ituo tuo motamo pesa tuo motamo dakteche setemo lukri gi yiend piny mag manyasi otamore onge gima tamo Yesu manie nyime sani adoni nuongi yie kamine nani ing'eyo gima idwaro ing'eyo gima timi ing'eyo wach biro mondo Nyasaye otimni yudi yie mondo igo chonge piny mondo walamu kodi Nyasaye kata ka yo idhi mondo imak TV kamine na ka mondo walamu kodi yudi yie mondo walem ng'ama tuo ka olweti ket kamarami walamu kodi Nyasaye ochonge piny mondo walamu Goro maler in Nyasaye mahono ondikin onge gir lweny mar jasigu mosethedo mar kedo gi jogi ruoth mano nyal timo gi gimoro okinyi makawuono gibed chunje mag thoe kata gin kisrande momako udi gibed jochiende maloro ji momiyo jomosomo koso tich kata obed tuo moketo ng'ato piny Nyasacha kata obed dhako madayoni ma jachien ketho dalane ma yawuote gi nyige jachien orano okinyi sanya oro lochni de dalane Nyasachwa timne ng'ato ka ng'ato hono kuom yie mogo chonge piny ruoth otimne musekulo wiye piny kalami Nyasachwa rie badi kuome erokamano kuom timo hono nikech jadiera duong' kod pag locho dogni manyaka chieng' e nying Yesu Kristo ruoth amen agon ruoth erokamano mwaselamo adoni bed kod yie kuom Nyasaye milamo kikulo wi piny ken gi yie Nyasaye osetimo to gima chaka nuoyo ne ng'ato kod ng'ato dwar kanisa miyal injili mar warruok mondo idonje kanisa winj wach Nyasaye manyalo mumo kod gik matimi mine hond Nyasaye atieko kafulo nyinga kendo an Bishop William Abol an jalego mor malanga e piny Isaya County dala wan Matera School kanyo sani adak e piny Nairobi ka e piny Olympic Kibera kende piny Kibera kanye kamane kanisa kama titich Nyasaye kadi dwar chopo e kanisa kama ntie piny Kibera ki a oko mar town ki chopo town kao gari railways gari namba boro madhi Olympic Kibera chopo Olympic stage lor kanyo ikaw namba maringi screen kamara mondo igoch mondo omi direction kaki chopo e kanisa kama wantie kata ka ine piny Dandora kanyo waneg branch kanisa wan Dandora kanyo kigo sim wabro directi kata Kayole be waneg kanisa e pinje mag Siaya wan kanisa ni kuonde mopogore kaka Imbo Usenge town kanyo waneg church wan kanisa Yude center e piny Sembo wan kanisa e piny Uganya Sega wan kanisa e piny Siaya kuonde mopogore kigoyo simu wabro directi kaka kichope kanisa mamawa kata kanisa ni mande saf kata ben podolor to wanyalo direct mirom gu pastors magwa mondo gilam ni Nyasaye kuom weche ma ingo jomoko wacho ni gigocho to seche moko giyudo koko maxime nikech seche gigocho Jumapili kane church ame kigocho to ng'ama chiele mamako Sunday katieko ka kora tieko sani adonje church koro kiponi gocho ka ok ine Nairobi to inyalo gocho na Monday ka koro antieg thuolo mondo wawuo kich seche moko Sunday yudo ka diche kanisa namba na mar sim en 0721 280025 0721 280025 Airtel number 0782 495 083 number go tennis screen ka inyalo yuda YouTube account mara bende ki subscribe Bishop William Abol tibro yudo puonj mathoth mag wach Nyasaye mani YouTube account mara kanyo subscribe Bishop William Abol e YouTube account mara ibo yudo weche mathoth mag puonj mag Nyasaye man kanyo Nyasaye mundo gwedhu nyaka Jumapili manyien shalom